Ano dhi mbele kama bende gavana machon wa Mombasa Ali Hassan Joho menano thuolo mar goyo mbaka kendo noda dhoge kaachiel gi Dr. Alfred Mutua duto waikoni mane dakika machuok kende ang' nwanyisi ler makamano. Kwa dhi mbele, jatend piny Kenya William Ruto ojiwo achiel mar jotelo kod jopiny ka onyiso chir ni chuogo piny owacho mokelo kanyakla jotelo mawuok oko mar sirikal dhi kelo yot e chwalo dongruok ne jopiny. Koloso Kilgoris e kaunti ma Narok, Ruto singo ting'o malo ngima ji mayutoge ni piny mana kaka nosinge kinde kampen motelo ne yiero. George Bati ntiere gi ler. E kinde alama Jumapil Kilgoris e kaunti ma Narok, jatend piny William Ruto dhi nyime pako kang' mar chuogo sirikal moting'o jotelo mawuok e duond buche mamoko ka okoni jotelo koro nyaka ti kamoro achiel kendo chopo dwaro mar oganda jo Kenya okang' ma opaki kod jaod bura ma Emuru Adi Kir Johana Ng'eno ma okoni kelo kweth mag Raila machiegni biro konyo serikal riembo chenro mage e yo makare. Sasa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja. Tupangane pamoja. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Na tunataka kukushukuru kwa sababu ya kuunda serikali ambaye iko sasa kila mahali, so that every part of this country feels they are part and parcel of this government. Tunataka kukuambia Your Excellency, tunakuunga mkono. Kama vile Julius amesema, huyo mzee umemleta, alikuwa rafiki yetu kitambo, na wewe unakumbuka tulikuwa pamoja, wewe na mimi na wengine. Na tumeshukuru umeleta yeye, so wacha serikali iendelee vizuri. Konyiso jotelo moyier mondo ket dwach jopiny mokwongo, Ruto kone jood bura mondo ger dag tudruok mag lony manyasani e kor gwenge kaka yor konyo joma tindo yudo tije ahinya ma itimo kokalo yor mbui. Katika budget ya CDF tumebadilisha sheria, mimi nimesha sign hiyo sheria ambayo sasa itakuwezesha kujenga ICT hub katika every ward hapa Kilgoris. Ndio hawa majenzi, hawa vijana waweze kufanya kazi ya ajira ya kupitia digital jobs. Jatend piny bende osingo mar dhi nyime chwalo dongruok ne oganda ma yutoge ne piny ahinya to mong'ere kaka Mama Mboga kokalo gero chirni ma okoni biro ting'o malo yuto margi. Watu walikuwa wananiuliza hapo nyuma, wewe ule Mama Mboga yako ulikuwa unasema kazi gani unamfanyia? Si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie hapa Narok tunajenga soko 11 mpya. Na tayari karibu 9 imeanza kujengwa. E kindeno jaod bura ma Narok West okwayo jo Kenya mondo kik yie piny olware bugo kendo gimak kwe gi lwetgi ariyo ka olero ni ma eyo manyalo nyago lemo e konde duto mag piny Kenya. Juzi tumekuwa na maneno katika taifa la Kenya na tunashukuru Mungu kwa sababu kupatia wewe hekima na maarifa and the wisdom, Kenya tumekuwa na utulivu. And I want to call upon all leaders that we treasure one of the greatest resources we have as a country called peace. Tunaweza kuwa na mafuta, tunaweza kuwa na dhahabu, tunaweza kuwa na mambo yote, but without peace, hiyo mambo yote inakuwa bure. Ka jotelo medo kwayo jopiny mondo nyakwe, ting' pod ni kuomgi mondo gilok yore ma gitayo godo Kenya ka giketo dwach jopiny mokwongo kendo tayo chenro magi e yor ratiro. George Bati, Ramogi TV. Pod en lit